Machiegni kendo nyakorom gajwang' e chenro mar ang'ich welo wadhi mbele gi miyo weche manyien ateri nyaka e kaunti ma Nakuru kama nyithindo abiriyo maya e familia achiel nyo ochwal e od thieth Bahati e kaunti ma Nakuru bang' bedo kod ich kach mane omakogi tok chamo obuolo kaka chiemo e otieno manyoro. Tend osiptal ma Bahati owacho ni chal mar nyithindogo nyaka e sechegi ni kama ber bang' yudo thieth e osiptandno ka koro inyalo gologi gidog pacho. Kuom thuolo malach, oro kod kech maliyo ka dhano osebedo ka okwako thoth gwenge ma pacho ka. Bang' koth chako chwe thoth gwenge ma thur ka, thoth oganda noyudo fuong'ruok ka geno yudo chiemo e puothegi, mago ma ipidho kod mago ma twi kendgi. Kata kamano, fuong'ruok ma kama okelo midhiero ne familia moro e gwenge ma Subukia bang' tedo kendo chamo kit obuolo moro man kod kwiri. Jana tulikula makuno, tulipata imepikwa mushroom, tukakula sisi tukiwa wa saba hivyo. Baadaye after kukula kukaa dakika kidogo ikatuharibikia, tukaanza kutabika. Kutoka hapo tukatoka hapo tukaenda hosi, na saa hii ndio tuko hosi na tuko sawa. Taking the report, it was learned that they picked mushrooms from the surrounding near their home. They prepared and ate. There are so many mushrooms that are all over in the field. It is critical to really understand which ones are edible and the others are very, very poisonous. Nyithindo abiriyo go norwaki e od thieth ma Bahati e kaunti ma Nakuru kama ne giyude thieth mowinjore ka tend osiptandno lero ni ngimagi koro ni kare. They actually were very sick. Okay, resuscitation was done and they were admitted in our ward. Management has continued, and by now, as we go to the air, they are stable and they are good. Mimi sikuweza kukuja na hao watoto, lakini niliamkia hospitali asubuhi. Sasa nikakuta nikakuja nikakuta wametibiwa ni wazuri, isipokuwa tu ni mmoja alikuwa anasema tumbo inamuuma kidogo, lakini wakati daktari alikuja akampea dawa na kwa muda kidogo akasema tumbo imewacha kum. Oganda koro ikwayo mondo tang' kod chiemo mathoro twi kendgi. Wera ni moko kuomgi ni kod kwiri manyalo kelo chandruok ne ngima dhano. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Nyithindo mamoko abich